Machiegni Kenya Karamogi moko kuom jotend duond bura mar ODM owuok tung' mosuo gi jowetegi magikoni sani otenore gi sirikand William Ruto kendo koro chalne gitemo jwang'o duond buch ODM manosiro gi lwedo. Kaka jafwambo marwa mawuok Mombasa Georgia okoleronwa, jotelo go ramo ni mbii ma duond burano nigodo ok nyal miyo girem chungo jago mabiro laro kom tend piny e yiero mabiro. En nyasi manobagi e kaunti ma Mombasa mane okelo kanyakla rowere manie duond buch ODM, nyasi mar hingo higni 20 mag duond burano. Kae, siasa mag pogruok ne onyiedhore, kuma moko kuom jotelo mag duond burano ne jowuok tung' mosuo gi jowetegi magituoni chal ni osenimo e sirkand William Ruto. There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Sisi kama ODM, sisi hapana chama ya serikali, sisi hapana chama, we are not a government party, we are an opposition party. Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. If anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichojazaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. Gikoni kaluwore gi kaka siasa mapacho kachalo, rowere ema nyaka to koro wuog oko motegno kendo kawo ng'ala manyime mar kelo lokruok e pacho ka, to chutho kaluwore gi midhieche ma duond burano osekale mar bedo kod uma malach. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat and shed tears for this country called Kenya. And we must do one thing that Baba wanted. It is upon us, the youth, to stop corruption in this country. If you do that, everything Baba wanted will happen. ODM is the party for democracy, for human rights, na kupigania wananchi. Naomba kwamba tuendelee to fight for what is right, even if it is not convenient to say so. Giramo ni duond burano nyaka chung kar kende ma ok nenore ka gima gitenore korka piny owacho kata obedo ni moko kuom jokanyono ne opod ne gilemo ei sirkal. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad based. Mimi najua wengi wako hapa, wako na case kotini. Kwa hivyo we cannot be talking about broad base when our youth are rotting in prison. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. Wanachama wa ODM, murudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuomba-omba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Magi nagiwacho ka bende gichiwo siem ne moko kuom jotend duond burano mondo miyo wek bago jopiny to chutho e wi chung' magibiro kawo e yiero mabiro. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. We must be sure of what we want. And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Sisi ndio chama cha kupigania haki. Sisi ndio chama cha kusimamia ukweli. Sisi ndio chama cha wananchi. Na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawadhi nyime ni jopuonje mag junior secondary